Dr. Mark, werwa ke ni machiegni. Kwa chako, Senate oramone gavanas, koso gavanas ema oramone Senate. Weche mopogore opogore mosebedo katimore. Ei thurwa kucho nitiere gimoro miwacho ni iseyo gwang' to gweno bende iseyo. Gwang' ni to inti mako gwenda nang'o, to gweno bende ni to nidhi kuma borno ma ogwang' yudie nang'o. Ng'ama dhi chandore moloyo en japiny. E seche ma koro Senate gi governors gore ka. An ok abi bet kama nyisi ni ere ng'ama ber kata ng'ama rach. Nikech jogi te obed senators to kod governors gin gi wechegi machendo to moloyo gin weche machando jopiny. Nikech ka Senate owacho ni governor waluongi mondo mi bi duoke penjo achiel ariyo adek kaluwore gi report ma koro wayudo ka mar Auditor General. Bi duoknwa penjogi nikech waneno ka nitiere kuon moko mapok itimang'o ok iduoko malong'o kendo nitiere kwan moko ne ka donjo. Bi ka mondo mi ipimno nikech mago gin pesa kata kwan mowinjo bed ni konyo jopiny kata gin penjo mowinjo bed ni kelo resruok kata yot ne jopiny. To governors bende duogo wacho ni biro to wabiro en mana ni udwa gini ne chuogo ahinya. Ujuogo ama koro seche moko wambe waneno pek. Ma governors bende owacho ni yawa nitiere komiti moro achiel. Remember ni nitiere mana komiti achiel magi target kendo gi jok magi kwano. Ni ma gima e jok majuogowa kapok wabiro. Ma bende en mibadhi. Koro jok majuogowa gi kelo nwa pek. Biro ok obetamore biro ema ni juok ma kodi juogo wa godo ni. Ema koro bende nikech mano bende en mana pek mar jopiny. Nikech kora penjo ni to koro ka senators juogo governors seche mowinjo bed ni gipenjo gi weche mag jopiny kata weche makelo resruok ni jopiny to gin be osemigi tijgi, osemigi misachgi, osemigi allowances maggi to kendo pod gijuogo governors gi. Kaeto bende gima governors bende chako wacho ni juok tu juogo mondo mi wabi uduoknwa weche mag penjo chien to bende kwa chako wabiro to pod uhoa gi weche mag penjo gi to juok tu nosejuok wanu asemiyo pesa kucho. Ng'ama hinyore ka Sharon en japiny mano bende penjo maduong' mowinjo wapenjre ni to lweny makoro nitiere ni kelo resruok manade ne japiny. Ng'ini ndalo moko kane President William Ruto kod manosenindo gaye Raila Amolo Odinga odhi romo kod parliamentarians to nyisogi ni yawa wach mibadhi ni inyowa e parliament ka. Mano president nowacho. Owacho ni an ayudo maling'ling mathoth ei piny ka. Owacho gi kisungu ni an a consumer of raw intelligence. Manyiso ni president nong'eyo gima owacho. Kanyo emiyuda koro governors bende timang'o bende donje. Chik to adiera wacho ni governors owinjo dhi mokwongo owinjo duok penjogo e county assembly. Tawuoro ni to bende penjo gi be giduoko ga e county assembly nikech pok aneno county assembly moketo governor tesre kaluwore gi kaka gitiyo gi pes jopiny. Mar ariyo chik bende owacho ni governors owinjo bi oduok penjo ma nitiere kaluwore gi mag Auditor General. Koro onge thuolo ma governor nyalo wacho ni an ok adwa biro. To bende wach magigolo mar wacho ni jogi juogo gi mano bende en legitimate. Nikech ka president wuone mana wacho ni consume raw intelligence e parliament ka nie kawo pesa mang'eny. Remember parliament oriwo National Assembly ma en bunge to kod Senate. Mago oriwo kanyo te. Koro duoko ma Senate owinjo duoki kaluwore gi wach mibadhi ni. Kik gidhi gipondie standing orders gikiani the privileges mag Senate. Mago to giae, ma kisungu no to giwe wuondo wago. Owinjo bed ni gigolo ayanga. Nikech governors bende wacho ni podo kwadwa wuok ok ahinya gi details ma wan godo. Nikech wan gi evidence. Podo kwadwa wuok godo oko. Miyo nikech uluongo ni honorable. Wabedu piny mondo mi wawinjre. Tana aparo ni kanye kuma governors time mistake.
nikech governors gima nowinjo gitim nowinjo bed ni gikawo evidence ma gin go gitero ka DCI to DCI mako jogi kae to chako dayo dhoggi e koro ka bro neno to moro ma giwacho ni ni juogo pesa mang'eny ng'ama hinyore moloyo en japiny mapani mano bende penjo mowinjo penj maduong' ahinya kata mane mbaka oromoni kata mbaka oromo owinjo wang'e ni mbakani bende oromo ne jopiny kata oromo ne jopiny e yo makoro governors gi senators nigi lweny. Emomiyo iluonge ni mbaka oromo. Ng'eni duond jopiny bende wabiro bedo kwawinje counties mopogore opogore. Gin bende wawinjo ne gin ginene e yo machal nade. Koro ituone ni ise ogweno tise ogwang'. Senators rach, governors be richo. Jogi richo te. Jogi richo te. Inyalo yudo achiel mabeyo kamoro edi ang' nopimo ento bet ko ong'amo chomo yo. Ang' nopimo to bende edi abiro dwaro penje. Nikech ineno chieng' mane ilawo governor mondo mi omakno. Masamburu. Osiepna ma AD senator emano dhi e floor of the Senate mowacho ni wa institute or wako commission gimiluongo ni citizens arrest. Emomiyo noketho wi governors moko mowuok ni senators moko mowuok ni ginyalo dhi mako governor kuma ne nitiere.